Awinjo kaka owado wuoyo. To awinjo kaka owado obungu bendo wuoyo. Obungu wuoyo ka jok maneno ga e kanisa kocha. Yudo ka nalal to koro iso wara. Koro weche mana timo chon koro kanyaka tin. En ga neno mamit ahinya. But sami timo neno no, be nyaka koro ipar ni tembe ng'eny e piny ka. Ka yudo ka Billiard no wache no. Gimomiyo wacho ni lweny ni ok marwa kata lweny ni en mar ng'agini. My first approach en ni lweny ni en mar jo Kenya. Lweny ni en mar oganda te. Wakedo gi historical injustices. Nyakwa ng'iyane ni 2024 the rejection mar finance bill the finance bill manomiyo ji ong'anyo. Ji ne ng'anyo ka gineno ni jok ma giyiero ok represent gi. Jok mane giyiero gioro mondo oter ote ni to jogo tero ote machielo. Koro mane kaka Gen Z protest nobiro ma ineno ka weche manotimore 2024 ji mang'eny notho, reforms mang'eny nwayudo kendo reforms pod wang'iyo gi nyaka kawuono dho ni poka gichopo kuma wadwaro gie. E gineno ka koro nwabiro mondo watim rapar mar ng'anyo manobedo last time cha. Koro ma is a fight against injustices. Oken lweny miwacho ni en lweny jo Kanyanam kata lweny jo Masawa. But we also have to appreciate the infiltration mar lweny ni mar jok moko tiyo kode as a political tool and a political stone. Nikech iyudo ka jok mane pingo ng'anyo last time ema koro miyo jo ng'anyo bandera kendo miyo gi mijing'o. Inyalo yudo ni Gachagua no wacho ndalo moko chien kocha ni kung'anyo to uromo gi polise ok bi timo nade biro hago kata nyodhou e street kanyo. Mano ne Gachagua ndalo cha. To Gachagua sani koro chal ka gima giwilore gi owadwa Obungu. Koro sani koro Gachagua ema wacho ni gitimo nade gidwaro ng'anyo mapek. Kalonzo Musyoka last time nitiere ndalo mane deputy vice president weche ng'anyo gi nokodwaro. Koro yudo ka gimomiyo wach ni dhi ni ma ok lwenjwa en the approach ma ng'anyo ni okawo. Jok mane weng'o nyoro kata jok mane obedo violent nyoro igni te gisebedo ka giwacho ni joluo ema jok ma are very intolerant, jok ma are anti-development, jok ma kelo lweny. Ineno. Koro ka un jok mosebedo ka tamore lweny gi pile to historical injustices gisebedo 1969, from 1969, in fact before independence, historical injustices gosebeda nyaka. Elections ikwalo higa ka higa, ji goyo, to ji wacho mana ni joluo to ng'ew gi dhapugo. Koro sani ang'o mo change momiyo koro gine mago gi agitate for reforms gine weche gi wang'o igi malit molo ji te atema no ko wang'i igi cha. Mane gima kelo wach ma ji wacho ni ma ok lwenjwa nikech politicians osedhi mo infiltrate ma koro giketo personal agenda margi. To ken kata politicians kende nyaka civil societies nyaka kanisa. Ang'o wacho ni nyaka kanisa. Raila nyowacho nyocha ni ndalo mane gitimo rapar mar jok mane ong'anyo manonegi mane gikwayo kata ot kanisa mar timo nyasi mar lemo to onge kanisa manomiyo gi kata chiel. To kanisa ni ma oningo nyakwe iseneno ka giwacho ni we are supporting Gen Z protests. Ineno. Kanisa should be a place mar kelo reconciliation. To the same church emano wacho ni sirikande ni ber. Ang'o molokore kawuono? Donano ka moko kuom kanise bende nowuok oko e kinde ng'anyo makamano ka bende gijiwo jopiny mar mondo miyo nyakwe. Neno kama na bisobe moko bende noriwore gi jong'anyo nyo. Exactly. King'iyo bisobe go gin bisobe ma kanye. Koro wacho ni gima chando e Kenya ka en tribalism. Mane gima chando e gin neno ka iwacho ni ma ok lwenjwa kata weche ma are serious moningo mi a very serious approach. Nikech politicians they hijack to keto ethnicity.
iyudo ka jo kanisa masani winjo ni sirkal rach moningo ng'anyne gin kanisa ma yakanye to kanisa makoro neno ni ng'anyo ji oningo bed gin kanisa ma yakanye koro kopo ni wanyalo timo approach maber mar ng'iyo ni okwablo hot and cold wabedo consistent ka it kedo ne ratiro kedne ratiro kaka ne jo kanisa machon ja kedo ne ratiro mar oganda kopo ni kedo ne jopiny kedne japiny kaka ng'at manyalo kedo ne japiny kopo ni ng'anyo consistency nyaka bedi although nyaka time within the confines of the constitution nikech kinde mabende wacho ni samoro ni ma oken lwenjo ng'at nyalo penjo ni gwenge magwa makaluo wan to ok noyudo lal bende ok noyudo lit kata ka kore ng'iye kaka iwacho ni tribalism kata mna king'iye kata mna gwenge magwa makaluo do nyaka sani ratiro mar Albert Ojwang pod manyo pod amna poko yike kopogre gi mano inyalo paro anyuonda Denzel gini mabende no yike gwenge makarachuonyi county ma Homa Bay mano mane kinde ng'anyo mano mar higa mokalo kopogre gi mano wang'eyo mina Kennedy Onyango manyaka sani pod wacho ni pok giyudo kram na ratich gi kin mamoko koro the fact remains ni wan gi very serious and pertinent issues gima sani joluo timo ni they are changing approach osanegi ka jolweny pile pile to sani gine sirkal iyudo ka ng'at manie sirkal ok odono gone gi sirkal no koro approach magikaw ingeni nyalo solve matters through so many reasons through so many ways one nyalo solve it through mediation through consultation through protests all these avenues are available to wacho ni ma ok lwenjwa mano is being hypocritical aya bedo ni koro yimbe koro ikasori ahinya ma koro ywak moloyo kaka ni ywak gachoncha mano be is also very hypocritical gimoningo tim ni police oningo bed neutral police oningo bed professional number 2 historical injustices compensations mag jok mano inyore nyaka tim as per the law but wacho ni ma lwenjo kata ma lwenjo ma kochaka mano is neither here nor there gima duong ni nitiere jok mano inyore poko chul nitiere jok mano tho poko bedo compensated nitiere historical injustices ma poko bedo addressed but be kikwa yie ni this matter ikawe to also drive us emotionally. You don't hear there's a lot of misinformation going on in the social media, Sani. Mar trying to whip emotions, especially mag jowa kochaka. You doka nyocha ngato otho mwalo kacha no kotho no go e bunde. Ti winjo ni mano nyinge yake ni nga maya suba. To ka igolo nyinge en ngat moro maya kumopogore. Oko wacho ni jok moweya kumopogore go moningo go, but the misinformation be madhi mbele nyalo nyayo tulo and that calls for a lot of responsibility even in reporting.